sigand nyakoni nyakoni nang'e kadhi sondo pok atimo recording mar asembo piny maber. Koro en kane achopo sondo to en mane orwaka, en mane boss margi ore mondo bi romna kinde gogo nago thum Usenge. Koro boss ni nobiro moloso koda Usenge mane okono mondo koro wadhi sondo wadhi wago thum kuro. Koro boss ni nong'e ni wadhi. Koro kane walor gi tools to boss ni ore ni mondo bi otimre nade. Kinde cha ne onge simu. Ne kama wagoche luong ni Jamhuri Bar. Koro boss ni kano ore to biro moluonga. Obiro ne mondo bi romna, uting'o na bag mara, mwadhi kode mwachopo kode kama na adhi goche no. Koro mano kane adhi kanyo to mane kaka ne wachako ng'ere kode. Koro kane wachako ng'ere kode, koro odhi matin to chopo kama boss ma wuon bane ne koro neno ka ng'iyo marwa dwa dhi mbele kod nyako ni. To ne en nyako ma nigi luor, kinde nogo pok obedo ni kata wang'iyo kode kaka osiep. But aparo nyaka bed ni jotelo gi bende samoro ne boss ni ne chal ka ng'ama ne dware to tamore. Koro bas bang'e ka koro neno kwa wadwa bedo close ahinya to ochungo nyako ni e tich. Ochungo Linet Aluoch e tich manotiyo. Ne en accountant mar Jamhuri Hotel. Then koro Aluoch obiro nyisa ni ng'eni ng'iyowa kodi ni ng'omiyo kethna tich. Koro nyako ni